yie ineni siasa ma Ruto goyo en siasa mamalo ma kokin careful tinyalo lal. Kidwa mako gweno tidiro ne iketo tar gi kede kanyo. Tidiro oduma to chamo to kodonjo tar tiywayo ni to ume. Kisedonje e kom mar AUC machakore kes Faki ma Chad osedhi 2 terms 2 higni 4 to gigna ne to kinyal dok mbele rumo February mabiro 2025 Raila kodonjo kanyo tiende ni tam ne dhi rumo 2028 to kinyal donjo ni to igwe tao to ichaki duogo kae seche midhi kacha to kuyiene ngur piny mora mora e Afrika. Koro idere kaka nyalo gwe tao tibiro ti expect ni chako campaign gi Ruto tiro 2027 seche ma timo kawati bani Kalonzo tole kinde mionge ni to jo siasa gi be let me tell you onge gin loyalty ma koro nyalo wacho ni Oparanya pod riti ni agwe tao taduogo tacho apoda yudo Oparanya ni kara mana Martha Karua pod rita Jeremiah Kioni pod rita iwinjo ena exit plan ma jogi nochoro ni Jakom gini semanyo to koro kami exit plan mondo idhi kacha iwena tich and believe me you gini en both ways kara ilo yude to odhinyo especially wan oganda luo iwinjo nikech wadhi dong kie let me tell you ibo yudo ni for the first time 2027 kara ilo bedo chairman mar AUC ibo yudo ni jo UDA MPs adi madhi bedo Nyanza okay jo UDA MCS madhi bedo ni to gi MPs to gi governor gima Ruto temo timo maleng ma dhano nyaka ng'e ni Ruto temo gima luongo ni creating a constituency out of Central Kenya. Central Kenya notere e kom to neno ni ere alternative constituency manyalo create makata ka Central Kenya onge to Gachagua ok nyal buoga ose the Western Mudavadi ofundo gi positions pile ka pile ma Mudavadi ema ere de facto deputy president winjo mano keto Western odwano go block yes Bugomba be mano okonye kanyo Nyanza be the same one give infrastructure magiketo nyaka drives mag jo UDA membership all over winjo koro seche mara ilo dhigwecho to onge structures babere ODM ka dipani ODM dhi perform jo ODM rosewo ka kwedo pile ka pile mokwongo no dhi bedo gimilo ni voter apathy ni seche mara ilo onge kacha kata komako bad ng'ato ni eno konyal wuoyo jadi madhi wuok jo kanyo na madhi wuok madhi go kura onge winjo Ruto dhi dok jalodia to enena mpango mono Ruto dhi terms 2 kiseneno Olusegun Obasanjo ng'eni iseneno jo Amerika e kanyo mano adieri moko nyal pando mabe lwetgi nitie the same Olusegun emano bedo gi Ruto gi Raila Mombasa tema nade kono chakore achiel kuom gigo en ni Jakom in dhi kacha iweno ka magi gik mantie lela moko nyal pando koro dhano oningo bed ni tang to kata kwa wuonde ni ofel kata kata mana Amina Mohamed no fel nyiera mapok no dwaro yude ni in gini chop chung kae otami di ngwen isn't it ko di beach from 2007 ichunka no 97 ichunka otami international plane be koro wateri otami mano en otegu ma oketi ma ng'at mang'iyo gik moko matut oningo bed ni ng'iyo ni to wanyalo konyore nade kamano wakili mana kama iwego kar kanyo checho wach mari mugi koro ka orange wagen winya ng'we pau siasa kata weche gi ma bontiere winjo kanyo ng'ur bende ntiere ka wuok e doho winjo kanyo gima Martha Koome bende lero kaka to nie doho ma pacho ka ochungar kende independent ka onge jogo madonjore kode winjo kanyo romo mane nitie kanyo kod Joel Buche ma opogore wach mari mugi nyalo bedo mane ka warango kinde mabiro ka koro wadonjo kiny chieng' tich abich gi weekend kaka pau siasa bende osebedo katero pacho ka wach mogik erokamano king'iyo bad sirkal gin adek achiel kuom gin do wan gi od bura do to executive to bido ni do kuma nyalo luongo ni en sober arm mar government ma piny mora mora ma dhi mbele to nyaka wang'e ni wakonyore gimomo nyiso jopiny ni onge gimo osekethore pod wabodhi mana nyime kata weche mag affordable housing ma gimo bo make sure ni onge chieng' ma gini bodhi nyime
ma owacho ni ka in japiny moro amora moseng'adi to gini wabo choko statistics to wang'e ni wanyalo recover ginade as a debt kuom sirikal. Erokamano ahinya. To nduoko wach mari mogik watieko. In fact, wakili